machiegni. Nyinga Simfrozo Kinda, jaloko marwa Belinda Adhiambo. Kawachako en okinde mawuok e gwenge mag Nairobi owuok oko mar kar rombgi kendo yuoro e ng'anyo mamuol mar sudo jatend piny William Ruto mondo mi omi bad migawo mar doho luor. E ng'anyo ma kamano, okindego ne ochwalo ng'ur margi e wi Ruto e od bura mamalo, apisi mar jatend piny kod apisi mar Attorney General. LSK onyiso Ruto ni ok gibi duoko kata gibi duoko piny Kenya e kinde telo mar agoko. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, LSK bende obwogo mar donjo ne od bura ponono ni gidhi nyime kod kawo pach jopiny e wi paro mar chik mar gero udi bang' doho chungo chenrono. E laru mar doho mamalo mogik Supreme Court, okinde ma pacho kae okuong'ore gi duol achiel mar rito katiba. Bang' singore mar rito pend chik, ng'anyo mar okinde mar kwedo jatend piny William Ruto kuom dhi nyime kod donjore kod tije mag bad migawo mar doho ochakore ayanga e seche mag okinyi. Ng'anyo ma kamano ma opong' kod miel, wende kod ote ne jatend piny William Ruto oluwo apaya ma City Hall, Parliament Road nyaka Harambee Avenue. Gi chir, mor, chia kod ich wang', okindego otero ng'ur margi e od bura mamalo, apisi mar LSK odhi nyime kod chung' motegno ni ok gibi yie ne jatend piny William Ruto mondo oduok piny Kenya e telo mar agoko. And this is a show that the Law Society of Kenya will not watch as attempts to bring back dictatorship, as attempts to water down and affect the independent institutions is made by the executive. Wawacho ni ker nyaka winjwa nikech ker noting'o muma mowacho ni odhi protect katiba. Katiba e gima pend chik marito Kenya kae. To ka noting'o chik chieng' ma noting'o muma mowacho ni odhi rito pend chik, mano nyaka orit kaka nowacho no. LSK oramo ni joyal buche biro dhi nyime kod ng'ado buche kaluwore kod chik ma ok kaka Ruto dwaro. Decisions by the courts will not be made on the basis of what the president wants, but on the basis of what the law is and what the courts interpret the law to be. Wasewuotho wadhi ka president mwachako wawuotho kae. Gima wawacho ne ker en ni ng'ato ka ng'ato nyaka luw chik, onge ng'ama nyalo bedo oko mar chik. Kopo ni watiyo ka chik onge, to biro bedo gi anarchy, gimiluongo ni anarchy ma koro ng'ato ka ng'ato teke modagole. Od bura mamalo bende ok odong' chien e kinde ma LSK obwogo mar dhi e doho mar donjo ne opisas mag od bura po ni od bura odhi nyime kod kawo pach jopiny e wi paro mar chik mar gero udi. What we are going to do, and this is not an idle threat, we are going to surcharge those that have authorized the spending of public money on an exercise that is null and void ab initio. There is a court order stopping the processing of the bill. So therefore, any expenditure that will be incurred in that process is an illegal expenditure, and we are going to take action on those that will have authorized it. And we are putting Parliament on notice that those who continue to disregard the rule of law, particularly our members that spearhead such an exercise, we as a Law Society, we will sit down and see what course of action we will take against them. But we will not allow the abuse of the rule of law. Bede gi te nyaka luw chik, chike matayo Kenya kar ka. Ma seche ma pod gikawo pach jopiny kok giluwo chik, to which means ni gitemo introduce gimiluongo ni anarchy, which means ni wadak e piny kar ka e Kenya kar ka maonge gi chike. Ma mano ero we are not going to agree. Mabiro bang' doho mamalo chungo chenro duto motenore kod gero udi. Jakom LSK Eric Theuri onyiso jatend piny William Ruto kod od bura ni paro mar chik mar gero udi dhi muonyo pi kendo poni gidhi nyime kod kawo pach jopiny ataro mar chik. There is only one outcome that can come out of that exercise, an illegality. And so therefore, it is futile to proceed with public participation when it is plainly illegal. They are not going to achieve the constitutional purpose. It is what it is. It is like a dress. It's like a dress rehearsal for an event that is not going to happen. LSK bende opuoyo jokanyo magi kuom wuok oko kar rombgi mar chung' kod bad migawo mar doho e ng'anyo ma kawuono. Bende gisingo mar luongo ng'anyo machielo e kinde mabiro. Riwruok mar okinde e pacho kae LSK oseyo jatend piny Dr. William Ruto kuom temo duoko piny Kenya e kinde loch mar KANU gi singo mar dhi nyime kod kedo ne katiba mar neno ni ji duto oluwo pend chik. Chris Owino, Ramogi TV, Supreme Court, Nairobi. Okinde mawuok e counties mopogore pacho ka ne oriwre kod jowetegi e ng'anyo ka gikwedo